Wendo and Migori. Gavana ma Migori Ochilo Ayako dwaro mondo jood bura odhir piny owacho mar medo keto omenda tenge mondo ojol chenro mag kuonde pur ka itiyo kod pi mikwoyo e puothe miluongo ni irrigation scheme kaka ma Lower Kuja e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. Ochilo wacho ni Kenya nitie kod nyalo mar golo chiemo ma oromo po ni kuonde mag pur gi nyalo yudo sir mowinjore. Owacho ni en gima rach ni piny Kenya pod omo chiemo e pinje maoko chenro ma inyalo yudi kata chiemo ma inyalo yudi e pacho ka ka ojol weche mag pur e yo makare. Gavana ni bende koro ywak ni moko kuom josiasa e kaunti ma Migori oriwore kod piny owacho mar Kenya Kwanza e ma bende osetemo thiro okang' mare mar manyo kony mar omenda kowuok kuom piny owacho mamalo mar siro weche mag pur e kar Lower Kuja Irrigation e sub-county ma Nyatike e county no. Kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme ma ne ochaki higa mar 2012. Nodonje jomoko ma bende wacho ni dwa tiyo gi sirikal no kendo ung'egi gi ya Migori County ka gidhi giluor e tokwa to gigolo gino kaka priority. Wan kaka sirikal ma county ma Migori ka ne wasegolo pesa mwamiyo jogo mane puothegi oula ketho ma wakwagi ni mondo giwe oula nomol kendo gitimo. Koro maduong' wakwayo wajumbe wa ma Migori aboro gi gi wajumbe ma Kenya mohero jo Kenya ni mondo giriwre gihakikisha ni irrigation schemes te kochakore gi mag Migori, ma Homa Bay, ma Siaya, ma Nyando, ma Busia gi kuonde mamoko nyaka ma Mwea okete pesa moromo nikech onge tiende mar dhi waro chiemo mopidh e pinje moko to Kenya ka be nyalo puro mare.